Gad agoko achak kodi mano gima noriembo George Kinoti ang'o mabedo matek mar riembo e tich IG Kanja, Amin Mohamed, Eliud Lagat e kind jogi duto moseluongi e chenro mar lal ngima mar Albert Ojwang to mano kende ano moro cha ne ntiwa kata kod Jafet Koome weche notimre mathoth manuwuok e pis sani ka montiere ka iwinjo kanyo en series mag singo miriambo mewacho e kinde ka kochopo to wiji wil koswan gi tuo mar wich wil Kleo osebedo kwa gombaka kaka nyikwara Ramogi koro wuoyi kaka okil matin ka Migosi Ruto wuoyo kamano en gima lit na kabisa apani na kaka wanga kech nitiere client na ng'at mang'eyo manomake Busia odhi kode Kisumu owuok kode Kisumu odhi kode River Yala kutwe wang'e to igoye sechegi e pickup man gi civilian number plate pickup wasestimo search mar nyingi nie nying kambi moro gikone ka wach ni ochopo nwa manye mana design mane neno ilawo godo Ojwang en mane mar richa ne tek matin Ojwang ni jogo ringo to kila macha ne tek matin nwa ringo kabisa mo dio nin kode ke richo ochako wuok kode ke richo odhi kode Nairobi gine odhi kode mazingira maybe wacho no Ojwang no chopeni wuok kode kanyo odhi kode Mudhaiga ochako kele Central to onge kamora mora mano bedi booked gikone to nwa manage rescue to nwa yudo kosegoye kabisa ngani pod ngima nwa yudo kosegoye kabisa to nwa report Iraipoa mano mana ndalo Kinoti ne wa report Iraipoa nyaka kawuono gima wan godo mowuok Iraipoa ne giornwa text message manyiso ni receipt number mar complaint en kama are 2022 July nyaka kawuono aya mano nyiso ni gigi ne gin gik matimore adier to ka ne gin gik matimore adier to ng'at maker kosewacho ni sama Kinoti ni etelo ji ni nego manyiso ni otemo wacho ni Kinoti ema ne oversee nek mar jogi okoromo mana mondo owach ni Kinoti wuogi nikech inego ji onego bed ni Kinoti noseketi mochamo gimiluongo ni plea masani case de mbele koro manyiso ni ntiere mana kaka jogi gidwaro ni giwuo ni giberore lakini gigi gin giwegi gibe gidwarogi koro samoro dir midhiro godo ng'ato ni mondo wuogi samoro ng'ato dwa mana rwako ng'ate nikech kopo ni mar Jafeth Koome mancha no wuok higa mokalo bang ng'anyo ni ineno ka okelne ni ji ne ng'anyo to inego ji koro wuogi donge tho mar ji no ema nogolo Koome te ema nogolo Kinoti to joka onge ng'ata mano pinpoint Kinoti ni Kinoti no oro ng'ato mondo dhi otim ne ng'ato kama gicha ne gimiluongo ni command manyiso ni you are the one in command ka ofisa ni eboy to gitimo gimarach then you have to take charge the same thing ochako timore gi Koome koro wachope situation makoro ka death umtiluonge ni akirikiki kama koro en very direct ma iwacho ni ng'ani Lagat noro police iwacho ni ene manu make the complaint to complain nene bose manye police station mora unge police station mosechiwo obi number Malagat no report godo gini to penjiri anena efficiency Malagat nyalo report godo gokinyi to by saboro police osechopo godo Omabei to report ne bionge kamora mora mondike kaso mae ng'at ma podi dwa koni ni ok nyal kata mana kone mondo step aside kendo king'iyo ka CS ma interior wuoyo to wacho ni wabro kalo bridge no kwa chopo kuro lakini ma ok wach monego bed ni ogi o step aside dine bed ni en wach mar command ne Lagat ng'ato nono Kleo moro ema no make complaint to Lagato umi officers auchiel ni diuru dhi investigate wachni to officers go dhi to gimako Kleo to giwacho ni wadhi investigate ni nyalo wacho ni mano mar command to ma mi wacho ni ooro ji ticha kiwinjo samose ndik nyaka statement Iraipoa ka statement wacho ni ene mane okono OCS ni mondo mak ng'ani to kendo chak man jomoko mondo shughulikiane to ka police ni temo tamore to kone mano order mowuok malo mae ng'ama nonego bed ni wan godo e court ok en enough mondo konwa kata ni o step aside be ok en kata enough mondo riembe mani tich onego bed ni osegole tich to se make
mose tamore kata yie kethne e court kacha ma kes ne dhi mbele. Koro nyisi ni nitiere gik moko ma joge temo timo mana mar moro wang' jopiny. Nitiere weche ma giwacho mana mar moro jopiny, to gin giwegi ok gibilive gigo iko. Emomiyo ineno ka golo lagat teknegi nikech samoro giparo ni mano ng'atgi, nikech samoro giparo ni